Wadonjo ne weche mag tuke ni tuke mag rugby jotugo abiriyo kon gi koni tielo mar Dala Sevens ibiro bagi e alap ma Jomo Kenyatta International Stadium e kaunti ma Kisumu e kind tarik 1 gi tarik 2 dwe manyien. Tim mar Menengai Oilers oket e pool A kama oting'o tim mar Nakuru ma gin joloch nyadiriyo e tielo mar Dala Sevens, Nondis RFC kaachiel gi tim mar Catholic Monks. Pool mar B oting'o joloch nyadidek ma en KCB RFC, Kenya Harlequins ma bende gin joloch nyadiriyo, Masinde Muliro kaachiel gi Mombasa RFC. Strathmore Leos mosebedo joloch nyadichiel e tielo mar Dala Sevens biro rakore gi tim mar Kabras Sugar, Daystar Falcons kaachiel gi jobag tukego Kisumu RFC e pool mar C. Mano pool mar D oting'o joloch nyadidek ma en Homeboys RFC, Mwamba RFC, Western Bulls kaachiel gi tim mar Makueni RFC. Pinje aboro geno yuoro e tuke mag rugby e kind jotugo ma hikgi ni